Weche manyien ni en odiechieng' mar ariyo ma ringre mosenindo Profesa George Magoha onindo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home bang' tho mare odiechieng' manyoro. Familia mar Magoha bende dhi nyime kod ikruok ne iko mar owadgi ma nyinge Dr. Richard Magoha manyocha owito ngimane bende. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jatend Azimio la Umoja Raila Odinga en achiel kuom ji manochopo e ode ma Lavington e buore Nairobi kaendi mondo oku kanyakla gi familia mare. E kinde ma oganda jo Kenya yuago mane en jatend migawo mar somo George Magoha, jodito mopogore opogore, osiepe kod familia oyudo thuolo mar chopo e dala George Magoha mane Lavington e boma Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga otimo limbe kendo kuyo kod familia e kaka osiep Magoha. Profesa Magoha ok en osiep na kende, en nyakewa be, en mare en nyasakwa. Profesa Magoha en ng'ama osetiyo matek ni Kenya. Jo Kenya biro pare kuom tich matek motiyo ni jo Kenya. Mokwongo kaka ng'ama daktar, jathieth. Osebedo kothietho e osiptande ma Kenya ka. Odinga oko ni Magoha ne en siro maduong' e sekta buora pacho ka, e kendo ne omiyo migawo mar somo bedo kod nengo bang' thinyo oko kuom mag penj. Kaka ng'at mochung' ni department mar somo kaka waziri bende tiyo matek ahinya. Neno kane odonjo kuro ne nitie weche moko mag anjao mag wuond kaka weche mag somo. Notiyo kamago duto te kendo okelo gimiluongo ni discipline e sekta mar somo. Sani nyithindo nyalo dhi somo to onge wuond mawuokie. Jatatije mar Azimio Rafael Tuju ngire Patrick Lumumba, jatelo maduong' mar mbalariany ma Maseno kanyakla kod Fred Gumo bende otimo limbe dala Magoha. Yeah, the passing on of our brother Professor George Magoha is just a reminder to all of us that we are mere mortals. As a family, as friends, as colleagues, we are devastated. I was in this house on Monday afternoon when we were discussing with him about the funeral arrangements for Professor Nyabera, who is his brother. And to that extent, we agreed on virtually everything as far as the program is concerned on Saturday. And I didn't know that the next time I come to this house, I'll be coming following his passing on. Motelo ne mano familia kod osiepe bende ochopo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home mar neno mosenindo George Magoha e kod Richard Magoha maduto ringregi okan Lee Funeral Home. To us as a family, we never knew Professor as he is known in the country. We knew him as a family member, a close, very supportive family member. He was always with us in small things, in big things. He used to give the family all the support. Oganda moko nyalo wacho ni jowi ratego nindo. Familia mar George Magoha wacho ni gibiro dhi nyime kod chenro makende mar kowo Richard Magoha mana kaka nyocha osechan ngeso mabiro tarik 28 mar chiwo thuolo makende mar ikruok mar biro kowo ngire George Magoha bang'e. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Laro mar George Magoha mayudore Lavington, Nairobi.